Machiegni kendo bang' wuok e yweyo wadhi nyime gi weche manyien. Tend kaunti ma Nairobi chano puodho kuonde mamoko ma inyalo ikie ji. Bang' yangore ni kar iko ma Lang'ata osepong' kendo ok nyal kawo ringre mamoko. Migawo mar thieth kod ngima oganda oyango ni gisediero moko kuom kaburini mag ji giwegi ma gichano puodho kendo goyo chapa e obok moyiedhi mag sirikal kaka mago ma dhi konyo e iko oganda. Jafwambo marwa Otieno Daniel nigi mathoth. Ma en kar ik ma Lang'ata ma koro ling' thi kendo onge chenro moro amora madhi nyime ka kaka osegabetie kinde mokalo. Ma en kaluwore gi ripot mar migawo mar thieth mondo mi ochung chenro mag ik e kar ikni ma Lang'ata manie bwo tend kaunti ma Nairobi. Ma timore higni 20 bang' lande ni kar ikni opong' kendo ok onego tigo kaka kar ik. Gino ma koro chuno tend kaunti ma Nairobi kokalo e bad migawo mar thieth kod ngima mar oganda manyo lowo machielo manyalo tayo chenro mag ik. Kaluwore gi ripot ma oyudo kowuok kuom apisa maduong' mar migawo mar thieth kod ngima mar oganda e kaunti ma Nairobi, Tom Nyakaba, owacho ni Lang'ata en mana achiel kuom kuonde ik ma piny owacho ma Nairobi tayo ka nitiere kuonde mamoko kamoting'o kar ik ma Kariakoo. Ka bende gichano puodho kuonde ik mamoko mag ji giwegi kamoting'o Uthiru, Kangemi, Ruai e kinde mamoko. Nyakaba e bende oluwo ni gichano nyiewo lowo machielo machiegni gi kar ik ma Lang'ata komedo ni gidhi nyime gi timo lalruok gi telo matayo bunge pacho ka Kenya Forest Services mar yudo yore mamoko. Tino Daniel Ouma, Ramogi TV.